Kili, ntie jumoko kage moseluong mathoth ahinya. Penjo ni bende adhi bane Seth mana sani achako kodi kaachiel koda ka Kennedy Ondiek. Nitie jal moko ka Mushiri Nyaga. Mushiri Nyaga e jaloso e lo obila. Aro odiochieng' mokwongo nyaka odiochieng' molose ni wote osebedo ka wuok mathoth e iye ka. Depo ni kae kama ng'ik ni moro osebede. Thuolo ni nosema kanyo kod ogandawa mathoth. Wabedo kanyo kod Charles Owino, wabedo ka kod Resila, daktari, mabendo mako thuolo koro sani kata kod the diplomatic police. Thuolo ma Mushiri omako ka, kata kod obedi en ng'awa momake. Inconsistency weche mag tudruok. Depo ni nyalo ketowa kumoro ma wacho ne diere onge dieri ma wuok ka police, to police dwaro dieri ka wuok kuom jopiny. Mistrust ni koseneno, obila dhi tiyo nade gi jopiny mamoko kata kinde mabiro, mano mapiyo kata dhi Kisumu. Erokamano Cleophas, mano penjo malewa ahinya. Gima hinyowa en ni police, gimotenore gi police to gidwa cover up. Ma actually, from the word go, intention mar police en ni ne gidwaro ni gium wachni. Mabe kata Mushiri, the police spokesperson, onego beni da dhoge. Nito information ne Albert nogo wiye korot. En uwo nogolo kune. Case as a police, bano igimolongo ne factual, is a fact. Okay, an opinion mare. Iwinjo. En nogolo facts no kune ne Albert nogo wiye wall. Kanyum en moningo beda person of interest. Akia gimomo poko make, akia gimomo poko da dhoge, iwinjo. Case kwa nge man obo nyiso wane anayudo gini police volunteer cell anatema at the same thing momi wacho kada mane kanja gi amina involved cover up ni no chako mabe pressure obedo gi pressure from the pay obedo gi political pressure momi wantiere kuma wantiere mado lenga matho mado pass like any other. Ai erokamano adhi Kisumu Ondiek ka tanga duogi kange ni ka duogo ran mogik no